En higni 3 nyaka ne chak Ramogi TV. Jopiny oseyudo puonjruok, yudo weche matimore e kor gwenge nyaka mago matimore e pinje maoko, ka chenro mag Ramogi TV bende oselombo jopiny. Wawinj ane pach oganda manowuoyo gi jofwambo magwa e kor gwenge. Mokwongo wagone jogi erokamano kendo mar Nyasaye gwedhu mede joko machalo kaka jo Nakuru kucho be migi everywhere ubed kata Pokot kamoro amora nikech namba achiel umiyo waneno piny Luo ka gima en mana e lwetwa e dhoot ka wabedo nikech aneno gima timore Kisumu aneno gima timore dalawa Homa Bay to an be kaka wuoyo ni koro joka bende nena nikech dho Kiswahili otek to kamong'o dholuo kama Nyasaye mad gwedhu jo Royal Media. Weche mag thieth ajawinjo ga kipuonjo maber gi Ramogi. Koro miyo wang'eyo kaka chalwa kaka jo oganda. Koro weche mag thieth ochoponwa machiegni gi thurwa Ramogi. Keche iwachonwa gigo gi dholuo. Tuoche moro amora koro wang'eyo maber ahinya. E gwengewa ni nyako makele cha en Kisumu no kende emodake emodwele. Odagi wuotho entire Nyanza. Kisumu gi kanyo emowuothe. Awra en kapuonja mara en ayweyo. Ok odwa wuotho e Nyanza te. Koro ok ang'e ni gini kata un be inya miu thuolo ni nikech kata e pinje mag jo Mombasa gi be nitie kuonde mane joluo be olale e ramisi gi. Mago be wanyama ng'e e gwenge go. Nitie kata gik mochak nying joluo kono. Gidonjo e gwenge kabisa kabisa. Ne wajiwogi ni gimed donjo e gwenge kabisa kabisa. Ok e town. Ng'e ni gik mang'eny be timore e gwenge. Koro wakwagi ni gidonjo e gwengewa ma kaluo. Gigol gik matimore e gwenge ma kaluo mondo piny mangima ong'e. Nikech kata king'iyo kata gwenge ma kaluo, nitiere kata mana gik mang'eny matimore, ndeche, nderni madonjo e kor gwenge ma richo. Koro ing'e ni ka gi expose gi oko, to ji mang'eny ng'eyo kata sirikal ng'eyo to nyalo konyowa. Ka an kama ok konya kabisa nikech Kiswahili bet ok ang'eyo maber. To koro kilendona gi dholuo to awinjo wechegi kendo maber. We awach ni wan gi deye moti. We awach ni wan gi deye moti ma Ramogi sani okonyo kabisa. Nitie wamama ma gin ok gisomo. Chon iyudo ka ne mine itero mana kwath, jonyuol giterogi gikwa mana dhok ok gidhi sikul. Manyisore ni wach mar Kiswahili okia. Sani wamama okonyore ma ka kendo ging'ong'o wang' gi jang' jowi ma Ramogi ka gineno gik matimore kendo giwinjo dholuo maler. Ma iwinjo mana nyakwara wang' ni Ramogi okonyowa. Omiyo Ramogi to kama ogolowae bor kabisa kendo wagone jotelo mag Ramogi erokamano kuom ne kelonwa wach dholuo. Sama waigo higni 3, adwa ni Ramogi oring e ground. Oring e ground niya opatna gi jotim ground kaka an jatim ground in that onya kata appreciate wa matin matin e ground kaeri in terms of give back to the society. Josiasa ma